Duol matayo chenro mag jothum e pacho ka MCSK koro oseyo piny owacho kuom sando jothum ka giwacho ni sirikal pok ochiwo kwan omenda maromo milion 300 mosechoki kuom jothum kendo okang' ma kama dhi ataro mar chike ma thurka. Jakom mar MCSK Lazarus Muli okawo jatend piny William Ruto mondo odonjre kendo neno ni jothum oyudo ratichgi. Koloso e gwenge ma Kaba e kaunti ma Machakos, Muli nochiwo ler ni omenda mosebed kisolo kuom jothum en ratichgi kendo atamalo 30 ma duol mar KECOBO kawo kuomgi pod medo kelo penjo mathoth. Our regulator anatusumbua na chanzo kikubwa cha kutusumbua ni sababu ya pesa za wasanii ambazo ziko zaidi ya milioni 300 zimekusanywa na zinaingia katika akaunti ya serikali ambayo regulator ndio anaoperate hiyo account. Pesa za wasanii tunataka kuwapatia pale, na tukitaka kuwapatia pesa za wasanii pale, hizo pesa zote wanataka kiwango cha 30% waweze kuchukua ama kunyakua katika hizo pesa. Tunawauliza watachukua hizo pesa kama kina nani, na wao sio CMO, wao wana waimbaji, wanachukua pesa wakalipe nani? Na hiyo maneno tukikataa, wanaanza kutusumbua na wanaanza kusumbuana na CEO wetu Bwana Mutua. Taka kuuliza rais wetu akaweze kuingililia, maana wanaofanya mambo haya ni watu wako katika serikali yake na amewataua, na wanataka hawataki kuona wasanii wa Kenya wakiendelea vizuri. Kwa hivyo tungetaka rais uweze kuingililia na pesa za wasanii ambazo ziko katika akaunti za serikali zikaweze kuja tuwapatie wasanii wetu. Serikali sio CMO, in a private entities like ours, it should not be coming and making that kind of allegation, false allegations they are making to us. Gavana ma Narok Patrick